Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jochung' jotije mopogore opogore mag jopiny Kenya modak e piny mar Namibia ka oloso e kinde romo makamano e boma ma Windhoek. Kindiki oyango okenge 5 ma sirikand piny Kenya keto e tim mar medo gero uchumi mapacho ka achiel kod bero ngima oganda Jokenya ma onyuando jogo ma odak e pinje maoko. Bende oyango ni omenda mawuok e pinje maoko kokalo e tije mag jopiny Kenya matiyo e pinje maoko sani okalo omenda mawuok e sectors machalo kaka mag chai kaachiel kod uso mar maua ka sani en ema otelo chenro makelo ne piny Kenya omenda kowuok e pinje maoko. It is for Kenyans here for the mutual benefit of the both countries. You play a huge role in developing our nation. Diaspora remittances now have overtaken the traditional tea, tourism, and so forth, and horticulture, which for the last 30, 40 years have been the leading earners of foreign exchange for Kenya. So remittances now are scaling up. I think it's past 500 now billion. And therefore, the things you've said here, it is in our interest as a country to unlock all of them without exception. In fact, I was expecting more issues. You raised only 4. And I want to assure you we will resolve them